notim e yo ma kama ma nwase jatend piny nosechamo mama dhi mbele kod tiyo. Nonro mane kendo midwa tim ma koro pod idwa tim pono ni IEBC nokotimo yiero e yo makare? Kata kane ichiwogo NADCO, ne wang'eyo ni doho noseng'ado od bura mar yiero. Ok ne wakia. Kata kane watwak ei NADCO mane waluongo ji mondo ochiw pachgi e wach mar yiero mokalo cha, ne wang'eyo ni doho noseng'ado bura. Ok ne wakia. Hey, but doho ok en everything. Kenya is bigger than doho and everybody else. Okay? Wang'iyo kaka ang'o nyaka wang'i ni to ang'o wuon manotimore. Ma koro kwa dhi e yiero moro amora mbele kucho to wan kod experience ni kanye mane wakierie to kanye mane wadhi maber, to ang'o wuon manotimore. Mano e tich maduong' ma put midhi chuogni dhi timo. Koro NADCO report no oting'o weche mang'eny, ok wach IEBC kende. NADCO report no bende owacho ni pok mar pesa mar mwandu madhi ni counties idwa mondo koro owuogie 15% kaka pend chike wacho sani nyaka 20%, ni ok nyal ter matin ne 20% mag mwandu mag Kenya e counties higa ka higa. Mano be nitie kanyo. Gik mang'eny ahinya aya moko be nitie manene gi jowaka okelo mago to mag gi sijui chiko keto kombe mag sijui prime minister, mag leader of opposition. Mago ne gin pachgi, ok ne gin pachwa. So bende gin kanyo. Kata ka ok ne gin pacho, dong' nurwakogi e report ma kama? Yeah, Koso ok nwawinjore. nurwakogi? Yeah, nwawinjore, yes. To ok ne gin paro magwa, gin ne gi pachgi to ok okon sawa ka udwaro shauri yenu. Eh. Wan to ok wadich kodgi ahinya. Mwadich gin mwawuoyegi. Okay? Awe wakaw yueyo mokwongo mondi. Nyakora Ramogi Ajwang', adwa ni wakaw yueyo mokwongo mondi eka waduog wago mbaka kod Opiyo Wandayi. Mano jatelo, jatend kweth manok e od bura. Watwak otudore